Manowito ngimagi chak dweni e yor masira e apaya mano ma wuok Muhoroni kochomo Kapsitet. Alamno mano yore gi jotelo mopogore opogore. Joriemb nyamburko nokwa mondo gibed akicha e seche ma giting'o jowuoth kendo giluw chike mag apaya kaka yo achiel kuom geng'o masira mag apaya. Jogo mane otony masirano bende okwayo jotelo mondo one ni apaya olos kaka owinjore. Ka jalup gavana e kaunti ma Kisumu Matthews Owili ne onyiso duol mar Kenya National Highways Authority mondo med lach mar apaya no. Yote lazima iwekwe kwa msingi sababu ya Vanessa Atieno Kaber to joma tiyo gi ndara kata mariembo nyamburko mondo bede a bit more careful. Achung' kode wach mano. Ochako wacho ni ka wan gi gimiluongo ni black spots monego beni jo Kenha ndiko ni kanyo nitie black spot mondo ka ji approach that area giriembo mos nikech gimotimore kani ok wabi dwaro mondo duogo timre kendo nikech en wach malich ahinya. I want to ask our leaders to fast track the repair of our roads. Nataka niwajulishe viongozi wetu ili wakafanye mambo barabara itengenezwe. Tunaomba wale wanaendesha magari wawe waangalifu kila wakati. Barabara hizi tunazielewa na ndio sababu unaona serikali inasema kila wakati waende wakaguliwe upya. Uangalie hata kama unaangalia unaweza ona vizuri usiku na hata wakati unaendesha hata kama ni mchana. Kwa hivyo tuendelee kuwa waangalifu. So mahali kuna black spot lazima tukiendesha hapo tuwe waangalifu. Hata kule Kisumu kila siku tunapoteza watu karibu na ile kanisa ya Coptic. So watu waelewe barabara zetu na tuendeshe tukiwa waangalifu. Odhi e kaunti ma Meru jodak ma Igembe kaunti ma Meru nonego liech moro mane omonjo kendo nego jaduong' moro ma jahigni 90. Tok nego liejno ne gichinje ka